county government ama devolved government mane obedo as a link ama gimariwo county government gi national government tineno kamano en nyaka requirement mar constitution of Kenya matemo promote there must be a link between the county and the national government. Koro the first kano biro no neno ama no could treat that ministry as a priority. Nyisi ni lengo mar Sirkal mar Kenya Kwanza kochakre chon ne ok ber kalure gi sirkande mag gwenge nikech gima ne okwongo timo noketho structures mane ker ma osedhi Uhuru Kenyatta noloso mar create a link between the national government and the county government. Bange kano seketho structures go nokoloso kata state arm moro mar state matin mane nyalo deal gweche mag devolved government. Emomiyo ineno kantiere disconnect ama koso winjruok mar national government gi county government. Gima timre e Kenya sani mar jo county government kwayo mondo ogol pesa ama or pesa from national government ok timre for the first time. Magi mano timre kata e Sirkand Uhuru. Gima ne konyo Sirkand Uhuru mane miyo no kwachop kuma ne wachopo ka en nentiere connection mar national government gi county government mano miyo communication bedo mayot between the two levels of government. Omiyo dwaro mar Sirkal mar Kenya Kwanza en ni giweekend county government ma county government ochop kumoro ma ok ginyal timo ama ok ginyal meet obligations mag gi kisheria. Koro kony mar jopiny ni kanye? Kony mar jopiny ni kuom Senate. Egin Senate nyaka come out strongly nikech king'iyo constitution marwa Senate mobedo mandated gi ratiro mar protect county governments from the national government ama gimora mora ma affect county government kuongo lwar e lwet Senate. Omiyo the Senate nyaka come out strongly to defend and protect county governments kuonde duto magintiere. To waneno ka some of the senators mane ogoyo ama vote ni finance bill mane okalo ma kelo omenda kochakre June 2023 nyaka June next year no sechako nyiso wa ranyisi na Senate